Kawadhi nyime ni wakeini e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho kotenore kod riwruoge ma ok mag piny owacho omed jologi mondo gimed puro chiemo moromo e kinde ni ma Kenya temo keto okenge mag neno ni chiemo obedo moromo e pacho ka. Jafo marwa Juma ni kod ler mathoth. Lipod nyiso ni wakeini nitie kod ting' maduong' neno ni piny Kenya kod kata piny mangima koro bedo kod chiemo moromo nikech thothgi ema koro yude puothe ka ochako chenrogo mag puro chiemo to bende iyudogi nyaka e chiro kuonde ma iuse chiemogo. What we are promoting among women, it's a farmer-managed natural regeneration, whereby they are able to grow trees together with crops. Many children lack school or don't go to school or don't grow up well because of food security. So it's a big project on empowering women, but also focusing on issues of food security for children. Kata bed ni wakeini mathoth bedo kod chia madhi nyime kod golo chiemo mathoth, thothgi pod kale ageta mathoth ma oting'o nok mar puothe moko kuom oganda kitgi kod timbegi kod moko bende koro miyo thothgi ok nyal puro